En geno maranya koram gajuang media makare engari kabicha dueno mara uchelganario pario kod angwe na wai kore e makare marke ni wechegi manyien mar migago masosa timore bombe wakachiel gi gwenge mapacho ka wai kore mago nyisi mago motimore wechego mag siasa mago mag thieth kachiel gi mago bende mag tuke kod ohala mane chenro mar migago bethuolo mar miwapachi lai en ariade kachono ka bende nyalo yudo kacha YouTube Ramogi TV Kenya bende wantiere Ramogi TV ke Twitter kachiel gi Ramogi TV e Facebook kacha duto orwake pachnya koram gajuang machiegni magithon weche. An empirical campaign strategy has been developed which includes identifying opportunities, challenges and risks that our candidature faces. Jatend migao mar weche ma oko Musalia Mudavadi oyango ne piny Kenya oseikore mar lombo pinje Afrika mondo mi obioye Raila Amolo Odinga kaka jakom mar AUC. Migao mar thieth oyudo maheo dose milion 5 mag chanjo mag nyithindo mayande orume thoth ute thieth mapachoka. There is need for everybody to appreciate that it means so much. Whereas, and maybe let's not try to demonize. Let's not try to demonize before we have the full facts. Aton Jener koro wacho ni oikore golo paro e wach mar muguka kaluwore kod chike kokwedo jomago ya muguka marufuku ka ok onono gima science wacho. Machiegni nyakorom gajuang nyinga Lydia Thoke. Joten migepe kendo joten migao matudruok gi pinje ma oko Musalia Mudavadi onyiso ikruok mar sirikal ma Kenya. Siro gai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Amolo Odinga edwaro mar bedo jakom duol mar riwruok mar pinje Afrika AUC. Etwak makanyakla magichiwo gi Raila Odinga Mudavadi oyango ni piny owacho wa piny Kenya medo keto kenge mag chuoga put makoro biro tao chenro mag kisera magombulu ne Raila Odinga. E kinde ma pinje maoko bende koro mrone ne ginyalo nyulo lemo e chenro makamano. Raila Odinga bende onyiso ikruok mare kod lony ma en go e tao chenro mag piny Afrika ka oyudo lemo makamano. So far, our candidature has been positively received. The President has energized our foreign policy, thus successfully positioning our country as a champion of African affairs in the international arena. The campaigns are led by the state with highly experienced and knowledgeable officers. The State Department for Foreign Affairs has established a campaign secretariat which includes the candidates' strategy team. The secretariat will prepare all the briefs for use by the candidate, develop campaign materials, including digital presence, and prepare for the public debate to be broadcast live to African citizens. This will take place 6 months before the election date. Currently, the team is firming up preparatory and application documents together with requisite translations of the resume into 6 AU languages. That is French, English, Kiswahili, Arabic, Portuguese, and Spanish. This should be ready for submission to the AU Secretariat by the end of June 2024. An empirical campaign strategy has been developed which includes identifying opportunities, challenges, and risks that our candidature faces. I wish to reiterate the obvious, that I am vying for a position in Africa, not in the government of the Republic of Kenya. But I need the endorsement of the government of Kenya for that African position. I have been very encouraged by the number of senior government officials offering to be part of this journey out of an understanding
that we are in this as Kenya and not as partisan political parties. I appreciate the offer of support. Migao mar thieth osechwalo yedhe mag chanjo mag nyithindo 4 mane nigo giromo bilion 1.25. Chanjo gi magin mag measles, polio, tetanus kaachiel gi mag kahera ibiro chak chiune nyithindo mapiyo piyo. Kaka jotho moni laronwa, ripode yango ni chanjo 4 gi anyato mar kahera osekawo dweche mahawa par ka onge pacho ka kendo motelo ne nyiepo magi. Migao mar thieth oyango ni negi onge omenda mar nyiewo chanjo makamago. There's no vaccine. Police dog nilienda hakuna vaccines. So kutembea kunafuta chanjo si kitu sawa. Kuom dweche mathoth koro jo Kenya osebedo ka ywago nok mar chanjo e pacho ka, ahinya to chanjo makonyo nyithindo geng'o tuoche ma opogore. Dwe ma okalo od bura ne oluongo tend migao mar thieth mondo mi odwok penje wi gima omiyo chanjo gi onge ute thieth ma pacho ka. We had requested 1.2 and we realized that we needed an additional 750 million. In that year, we have a challenge of payments of the vaccines. And therefore, there was outstanding bill of about 4.6 billion. No, 3.6 billion. Jumbe ariyo bang' duoko penjo e nyim komiti mar od bura marango weche mag thieth, nyithindo kod jonyuol koro nyalo yudo fungruok bang' migao mar thieth kelo chanjo maromo milion 8. Chanjo gi oriwo mar ang'iew, measles, ma onyiew maromo milion 1.2, mar polio maromo milion 3, tetanus onyiew maromo milion 1, ka mar kahera kata BCG to okel maromo milion 3.1. Chanjo gi manengo gi romo bilion 1.2 nyaka sani pogo kendo winjo chopie ute thieth duto mag piny owacho ka ochopo juma mar 2 mar dwe mar 6 higani. E kinde ma ichwalogi, migao mar thieth okwayo jochiw thieth mondo mi otim machiegni kod nyamrerwa e manyo nyithindo mane olewo ka ok okawo chanjo mondo dogo mi chanjo. Nyithindo duto ma inyuolo e pacho ka owinjo bed ni yudo chanjo mar kahera mano TB ma iyango kaka BCG bang' nyuol kaka bende duol matayo thieth e piny mangima WHO dwaro. Mae nikech piny Kenya en achiel kuom pinje ma WHO yango ni tuo mar kahera ng'enyie. Chanjo mar DPT kata tetanus ichiwo ne nyithindo mondo mi ogeng' tuo mar choke gi thung' mar kore kind mamoko. Piny Kenya osebedo ka yudo sir mar chanjo gi kowuok e riwruoge ma ok mag piny owacho kaka Gavi. Kata kamano thoth riwruoge gi osechako golo sir maggi kendo Kenya winjo chak siro thieth maggi kigin ka ochopo higa mar 2030. E oboke ma ogol kod migao mar thieth okinyi ma kawuono, giyango ni gibiro tudore kod migao mar omenda mondo mi kik rochni bedie kendo e nyiepo mar chanjo makinde mathoth ichiwo ne nyithindo. Judith Omondi, Ramogi TV. Attorney General ma pacho ka Justin Muturi owacho ni oikore mar chiwo pache wi twak mar kum mar Muguka kendo seo jogo masiro kum makamano. Kolose kinde nyasi mar tiegruok e tiegruok mar Kenya School of Government, Muturi opojo telo ma Embu kuom chung' gi jopur mag Muguka kowacho ni kum makamano onego sir gi lony mag science. Gavana ma Embu Cecily Mbarire kaloso gi jopur e chiro ma Muraru kar chung'od bura ma Mbeere South olero ni sirikand county biro neno ni ohala mar uso Muguka dhi nyime e yo makare kendo nonro matut en achiel kuom gigo makoro biro duoko chien ywaruok e wi pur mar. It's going to me. When it does, I will look into it. It's a matter of law. I told you, AG's opinion is never around here. It will be writing. But I think even listening to all the other parties, there is need for everybody to appreciate that it means so much. And maybe let's not try to demonize. Let's not try to demonize before we have the full facts, particularly scientific facts on certain issues. Hatuna shida yoyote ya kuongea juu ya Muguka na Miraa, lakini we want independent research. Mukuje hapa Embu mufanye independent research, mufanye medical test kwa vijana wetu ambao wanakula Muguka. Mtuambie kama vichwa zao zimeruka. Na wamekuwa wakikula tangu za
zamani, sio leo. Hata wazee wa zamani walikuwa nakula muguka ukuwepo na wakuruka vichwa. Research ya pili, tunataka research ambayo itaonyesha tofauti ya muguka na miraa ni nini, ndio isemekana eti muguka ndio mbaya, miraa ndio mzuri. The truth of the matter is that muguka is a variety of miraa. Josiasa mawuok e kaunti ma Taita Taveta gikone osiro lwedo moko kuom jotelo mawuok e counties ma Kadhowad na Mchumbi e lweny mar go marufuku muguka e counties go. Jotelo go kweda ma jotelo ma Mchumbi kalo e bang' okang' margi mar goyo marufuku muguka. E romo mano bage magawa morovo e jotelo go mawuok e duond buche siasa mopogore okwede mokalo okang' mar rawere okawo mar tiyo kod yedhe mamero ji kod muguka. Jotelo medo ni sirikal mamalo oseketo kenge kod mago makedo kod yedhe mamero ji ka koro gikwayo sirikal mondo omi luor paro margi. Jotelo go bende okwedo weche mawachore ni jo Kadhowad na Mchumbi omako lweny kod gwenge mapidho muguka ka koro giyango ni ngima mar rawere nyaka ket mokwongo. Magi timore ndalo achiel bang' kaunti ma Taita Taveta chako choko pach jopiny ewi wacho nogono. Kwa kauli moja tuko na msimamo, muguka hautakikani katika kaunti yetu ya Taita Taveta na pwani kwa ujumla. Hatuwezi kusisitiza zaidi kwa sababu yote mengi yamesemwa, lakini tuko hapa kama viongozi kuhakikisha kwa yale ambayo yamesemwa tunaunga mkono na tunasimama na viongozi wetu, na sisi kwa sababu ya jamii yetu. Hata msichana akipita wale wamefika wamebalea wako suppose kuwa sasa wanataka kuoa, unakuta vijana anaona msichana anaangalia kando. Ni kwa sababu ni madhara yote ni kwa sababu ya hii muguka. It is a stimulant. It is I don't know what. So we don't want this thing to be sold in our county. Kwa sasa hivi hiyo mambo yanayoendelea katika nchi hii, kwanza vitisho ati kwa sababu sisi tunakataa sumu, basi wewe unasema mtakuja mje mlazimishe sumu hiyo kuuzia watu wa pwani. Kulikuwa mbunge mmoja nafikiri wa huko sehemu za Meru sijui ama za Embu, anazungumza kwa ukali sana akisema kwamba tukikataa kununua muguka basi wao watakuja hapa kutulazimisha. Tunawagojea. Kwa dhigwege makaluwe nyakorom gajuang jodak mawuok Kabonyo Kanyagwal sub county Makadi Boy wago konyruok mochwere kotenre kod midhiero mang'ok mar Nam Lolwe. Kelonegi e alworano nyaka sani gwenge adek e ward ma oseyudo hinyruok. Gino oseweyo familia ma 3,000 ka osedar miechgi. Watudre kod Millicent Adhiambo achiel kachiel mondo mi onyiswa mathoth kotenre kod wach. Millicent ageno riyo makare machiegni e chenro ni mar migago nyiswa ni to weche din adek Kabonyo Kanyagwal. Millicent. Achiel kachiel kawuok e ward ma Kabonyo Kanyagwal mayudore sub county Makadi Boy, mabende kama chung'e niendi en gweng' ma iluongo ni Nduru, mabende e alwora ni wan kod adult resort rescue center ma oting'o oganda maromo 161 kuom ji 3,000 mabende osenyore e sub locations kata gwenge adek e ward ma Kabonyo Kanyagwal kaendi wachung'e i pi, mabende pino en pi mawuok oting'o kod ng'ok mar Nam Lolwe, mabende pi kosepong'o ken mar koth to nam ng'ok kowuok gi oko. Oganda gi kisani pino osemayo skunde 4 mabende nyithindo ok dhi nyime kod somo, kabende kata kanisni 6 sani weche mag lamo ok dhi nyime. Ang'na teri achiel kachiel irgi mondo mi gilarnwa giwegi ni to midhiero ma kamaendi anochako gi karang'o to gi sani gi jot kuonde machalo nade kotenore kod midhiero maboko bende gikalo kod konyruok ma ginyalo kwanyo jotelo kachiel kod piny wacho mamalo. Machiegni abo chako kodi ng'eyo kameri chakna gi nyingi mondo isani to in kaka achiel kuom jogo mapiyo osedari nyalo wacho kotenore kod wach ni to kwayo ma ungo gin mage. An iluonga ni Margaret Anyango Mondi, anyar Katolo, anyar gi Masi Okuto, motedo Kabonyo Nduru. Waseneno matek e pigni. Kana wuon oda osekethore diriyo. Ka jota ute ji. Kendo achiel nyo chako ketho kendo koro chaka jot manyo onge tundo manyo miya. Ot manya buore no nyo koth ochwe ma pi opong'o ot kendo. Otundo momiya no ema nyo konya. E dala na kuchocho. Anino ndala riyo ka ok ated kata kuon.
Jaduong' wacho ni wadar wadhi wawuok kae. Wawuok gi dhok. Kwabiro godo yie ma idho godo gi nyiroye. Kabiro godo kuma beto tuo monda jote. Koro miyo Jaramogi. Wagonu erokamano kuom biro. Mondo ubi mondo umenywa kaka wachalo. Nyocha an apuro. Nyocha kombo puothe pi odong'e pi kuno era bete dhot gima nyalo timo onge. Otama kaka kora tim. Wachung' ma onge gima wanyalo timo sani. Koro wakwayo sirikal. Konywa uru. Wan mateke pigni gima wanyalo timo onge nekech koro pi opong'o puothe to puothe gima nyokonyowa. Nambe koro onge kata rech tin kata wato onge. Koro gima wanyalo timo onge sirikal. Konywa uru nisaidie. Nyinga iluonga ni Charles Jumowera, an wuod dalani ma oa Nduru sub location. Pigni ncho chakowa dweche 3 mosekalo chien. To wasebedo wavumilia ipi manyaka sani koro tamowa kaka wanyalo timo onge. Sirikal nyocha lando ni gin gi kuonde moko ma ji nyalo dhiye. Wan kaka jokabonyo Kanyagwal manyo wan chien kani poko miwa kamoro kata matin. Ne wakwayo mana wuod dalawa moro ka miluongo ni Paul Wauga maka Mbuya maka Wambulu ema konyowa gi lowo matin kabisa. To kendo omiyowa atua ni wabiro wuok kanyo kata mana bang' dweche 2 mabiro gi. Koro waonge namna mora mwanyalo timo. Kwayo na maduong' ni wan kanyo e kamp kanyo makata chiemo onge. Nyithindo wan tiere godo madhi sikul to gin nyithindo maonge kata kaka chiem nikech koa kucho to yudo ka janyuol manantie kani onge gima loso. Kuom mano wakwayo sirikal ni ka onyalo konyowa gima bade moko to gimiwa mondo wawuogi e tents manyo jo Red Cross omiyowa kata pesa moro matin mwanyalo ngeso go chiemo mwakonyorego kata cham ma ginyalo kelonwa nikech dwar sani otamowa onge kaka wanyalo dwar. Erokamano. Mana kamano sani wayudo ni nitie skunde mabende sani ok dhi nyime kod puonjo. Nyithindo ere kaka konyorugo e dhoudi chake nyingi. Gi nyinga iluonga ni Irina Nyango. Anyawo ma mutedo kano. An ka wuoyo wach nyithindo madhi skul, an kaka japuonj mar skul mar wegi agombo ni mondo akwa sirikal. Wawinjo matek, nyithiwago kaka chope skul onge. Nyithindo obete dala gi jonyuol. Wan kaka jopuonj ok wanyal puonjo nikech nyithindo ok bi maber. Koro wakwayo sirikal ka ginyalo yudo yore ma ginyalo kelonwa godo tents moko mag skul. Mano miwa kane nomi mana joma ni pi odaro. To wakwayo ni ka sirikal nyalo kelonwa tents moko kata geronwa udi moko ma nyithindwa ginyalo yudo kaka gichope maber. Nikech skul oter mabor. Skunde 5 mane pi ogolo ka egi. Oter mabor ma nyithindo matindo gi ok nyal chopi. Koro wakwayo sirikal kaka ginyalo konyowa. Jonyuol be ok nyal chulo fee mag skunde giwegi go nikech pesa onge. Puothe onime pi mane jonyuol yutogo. Nam be ok nyal dhire nikech yo maber minyalo luwo onge. Koro wakwayo mana sirikal mondo konywa mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithiwagi nikech skul to dhi mbele. To ka nyathi obet e dhot onge kony moro ma ginyalo yudo maber e yor somo. Koro wakwayo sirikal mondo gikonywa. Kamano. Andu Otieno Lang'o, Secretary mar bunge la wananchi Kisumu County. Adwa wuoye wach mar Kabonyo Kanyagwal ka. E wach pigni nigi history mare. Kochakore 2020, wan kaka jobunge nwawacho ne sirikal niya mondo gilos program maber kaka inyalo keti dikes kendo kaka ginyalo loso nyaka gabions. Wasewuoyo kodgi pile pile to giwinj wach. Kendo jogo oseinyore kabisa. Kaka wan jobunge ok wabiyie gima chalo kama. Wadwaro ni mondo gik moko losi chenro maber. Pesa nitie mar special program ma sirikal nigo. To jogo kao pesa okawo kano. To gi pesa mar jo flood mar jo El Nino ok wang'e ni jogi dwa timo nang'o. To kae mane president obire kamine na chungeni. Wan kaka jobunge la wananchi mar Kisumu County ok wabiyie wach machalo kama. King'iyo bathe kacha wan kod National Irrigation Authority masani king'iyo kanye manyicha konyowa kod wach mar agriculture. Ma nyithindo duto te gi mondwa gi nyithindo gi ji duto te kacha mwapure sani kidhi kanyo pie mopong' rawe malawe ji. King'iyo bathe koni bende pie opong' ma ok en choma ji nyalo dhiye.
wakwayo the government mondo come out mondo kony jowagi mondo tich obed mayot. Erokamano. Okay, ginyinga iluonga ni David Waoga, ajadak Makabonyo Kanyagwal kaendi. Midhiero ma wantiere go kaka youths Kabonyo Kanyagwal kaendi wan gi midhierni mang'eny. Mokwongo, tents nchomewa gi jo Red Cross ni mondo wajor go kanyo chande. To kacha wadake nyaka gi jonyuolwa. Kaka inya chapni kata utego gi chiegi. Nyata mi nikech ing'eni chik luo wacho ni kubet mabor gi janyuolni en distance maber. To tamowa kata kaka wanyuol gi monde wa nikech kacha koro en kam. Wakwayo sirikal kuyie tung'ie wachwa ni malong'o. Nairobi kujo cho udhiye ukonye ji. To Kabonyo Kanyagwal kata ang'o mondo ubiro ka ukonye jowa. Koso wato kwan dhano bwana. Wakwanyo niya, sani maitni wan maitni abich. Man pinye muchari, kama wadwa iko gi onge, lo modwa iko gi go be onge, kama wadwa jote chabi. En lop ng'ato wuon, ok wanyamiyo wanyakelo maiti mondo ik ng'ato kanyo. Sirikal moro amora be pok obiro kaendi mondo miyo ng'adnwa kata rieko wechegi. Wakwayo niya, sirikal mar nyong'o mar Kisumu County ni obie ka ang'o mondo watime e Kabonyo Kanyagwal ka momiyo ka odagi bire gin gi Jared Okello. Jared Okello gin ang'o mondo gibiro kaendi. Chieng' moro Kowalo nobiro kokelonwa oganda. Oganda ni chalo mana kasara, chalo ng'ang'o oiro wa gweng' ka. Oganda ok chiegi. Oganda ok chiegi mo oganda omi nono dwa tiyo gi siling madek ginene. Kinyogo makani ginene. Nichwake ji. Mano kasara koso mano mo. Wakwa sirikal ni kiwe walo bwana. Mana kamano Lydia, mago moko kuom ywak mabende jodak ma Kabonyo Kanyagwal ni godo kawinje ka giywago weche ahinya to malit ni gikwamo kod ringre wedegi kata nyuolagi mabende owinjo bedni gimiyo ik makare. To kata kamano kuonde ma ginyalo iko gi onge nikech mieregi opong' kod pi. Komachielo bende nyithindo gilewo geudi mabende gigombo ni giyud konyruok mosiko kokalo kuom sirikal kanyalo yudo kaka gero negi gabions kata dikes mondo gine kaka ginyalo konyore alwora ni gi weche pur kod mamoko kaka mag lupo magisebedo ka gitiyo godo. Kionge penjo moro amora ma giweche mabende pod wanyonore kaendi mondo mi wakol ka waluwogi mos mondo wawinjane ni to wach ma kamaendi kata ywak ma kamaendi omiyo ji mahawa 3,000 osedare mieregi bende gibiro yudo konyruok kaka giywagono koso en wach ma kiny ka kiny obiro bedo ywak ma kiny ma onge duoko moro amora. Ka kamano taduoko ni studio Lydia an komi dhi nyime kod weche momedo tuche meswa mar ke weche mar Ramogi. Melissa Ntavia achiel kachiel ka entie Kabonyo Kanyagwal kaka wacho no bro miyowa kuku mar wach no bang'e wadhi mbele nyakwar Mgajwang'. Jagoro mong'ere migawo mochung' ne chenro mag piny owacho Amos Gathesha onyiso luoro kaluwore kod kwano malo mag jotich e sirikal mantiere kod dang'ni mar paro. Koloso gi jotelo mochung' ne weche jotije e bede migepe mopogore opogore mano bag Mombasa okwayogi mondo omi giketo kenge mag konyo e fwenyo jotich mantiere kod dang'ni mag paro mondo omi bed gi midhiero e tayo tije mag afisa maduong' e thieth machiro Vincent Hongo lero ni weche dang'ni mag paro owinjo wach ayanga kaka yor geng'o akwede e kind ji mantiere kod midhiero ma kamago. After COVID, the numbers have really escalated. In the year 21-22, we saw 13,000 civil servants who had issues of mental health. We are expecting the number to go up by end of this June. We'll get the figures by the end of the financial year. So these issues are real. And it is time that we take time and address them seriously. And we are looking at it holistically. But when we talk about emotional intelligence, it's where we are talking now to the officer himself, because they need to be emotionally stable for them to be able to carry out that function. Because when you are dealing with HR, you are dealing with individuals, and each individual has a unique problem. There must be a paradigm shift, the lens through which we look at mental health and wellness within places of work. Today, we are inviting you, as we deepen our partnership, that we need to adjust and drastically so how we view our own wellness as the in charges. We are not robots, we are not machines. We must do what we must do, because if we don't do it, then our charges will suffer.
Kwa mbele ni jochiu thieth manonde ke kinde coronavirus chenro mar universal health coverage obago ng'anyo nyake apis mar governor ma Elgeyo Marakwet mar Sundo County no mondo me ondik geyo mongirore. Jochiu thieth gi mohewa 150 koni gitiye lwasi marach mar tich gi osara matin kata bed ni jowete gi magitiyo godo marom to yudo osara maber. Ute thieth duto 32 mantiere county no osebedo kod midhiero e chiwo thieth madwarore nikech ng'anyo mar jochiu thieth go masani ni odiochieng' mar our 3-year contract ended. We were given another 3-year contract. Then they discussed, they said by this year they will absorb us. Fenye iwaka ilisha, they absorbed us. They want to extend the contract. Some of us are reaching. We are almost our retiring age and still in contract. We are just telling the government to absorb us. I am 47 years old right now. There are some of my colleagues who are 50 years and 45 years. And now, if I will be put on a contract extension, I will be 50 years. It means I will work only for 3 years before retirement. We don't want extension of contract. We want a permanent and pensionable term. We have 32 health facilities that are closed. And I want to say UHC staff have been doing a lot of work. They have been the backbone of work in this county. And today, even the facilities that are still open, we have very few staff. We are here in solidarity with them and say, enough is enough. Jokanya sekta marita dhi mbele gi kao pacho ganda kotenre gi chenro mag kedo gi njore mathurkae. Commissioner ma county ma Nakuru Loyford Kibara wacho ni sani gidonjo e okang' mar ariyo mar chenro no mar kao pacho ganda e weche arita kod kedo kod njore. Chenro mowacho biro bedo gima biro medi kendo biro konyo jodak kedo kod wechego mag njore. Bad migawo njore osetawo chenro makamago e Mombasa, Nakuru ka koro gisingo tawo chenro no nyaka e bombe mamoko ma pacho kae. Technology, advancement in technology has become also part of another opportunity that the terrorist groups are using at the moment. That is the new recruitment online, recruitment on media platforms. And this is a threat that is coming, that we need also to have counter measures to deter the content that are put into the media through internet, that will deter many of our young children and other persons being recruited into terrorism. Ukiangalia kwa hii pili wame-expand, wameweka kama interfaith and faith dialogue. Kwa hivyo katika hii hali utakuta tunaweza tukakaa chini tukazungumza na wale mandugu zetu na wakaelewa Uislamu vile ambapo kwamba inazungumzia kuhusiana na ugaidi. Ukiangalia masuala pia vile kiuchumi angazia, kwa sababu pia ilikuwa hakuna kitu ya kina mama, wale kina mama kwamba pengine hawana uwezo wamekuwa ni included. Kwa hivyo ikiwa watu kama hawa wataweza kuweka katika program kama hii na wakaelewa mambo kama hii, nafikiria wakiweza kujisustain wanaweza kusaidia watoto wao kuliko watoto wao kuenda na kuwaletea pesa ambazo kwamba sio mzuri na zinaweza kuwapelekea wakakuwa pia ni magaidi. Daika en prario kodochiko bang sabirio nyakoro mgajwa mwaka oyo machuke chenro mar migago Monica Kumu wacho no sechope chenro ne kaito wacho ni osiro Jakom Raila Odinga mondo me obedabida motegno kendo manyi koma mar AUC kaito wacho na hene komno jatelo Raila Odinga bro yudo wacho ni joma mine moko mong'eyo nyaka madhara mar muguka bende chung support wechego mag muguka ma hinyo rawere ni gino mabende wacho no kwedo yo kang malo na hinya Monica kuom ote makamano no bende ote kanyo mo oro kod Jona Pidi osacho kanyo ni omora hinya gi chenro mar migago. Pastor Richard wacho ni Oyakindu Bay Kibaga School
Ojokanyo ni Ramogi TV chopo kibaga yo makare nyar gi kevo wacho no Samuel Chon entiere kodwa e chenrone. Eno bende Harry Smart Move Harry wacho ni entiere kodwa koya kumolo ni rinya hegengo magawendo manesa Migori Philip Mzomo kantiere ne domo kamara fuko kenso duoko makare. Debe ni wanyalo yudo wechego mag manyo ne rawere tich mondo giwe tiyo gi mogo. Wacho ni gin gik ma ojende chamo mar ketho sani nikech gima gitimo onge. Wayo thuolo mar yudo ne rawere tije mano Mwalimu Tanti Malindi hoyo matin manigago. Experience Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients at Samburu Sopa. You'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrubland and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling rides. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 shillings for a 3-day safari. You relax in the wilds and discounted rates for you travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. That is the best. Bochi enono abirio nono aboro adek abichabirio aria borochiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, yes, Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the correctness of the Son relationship collide, the Son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional, riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on View Sasa. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek Luero sort out dispute. Kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tang'wen sadek otieno. Sifa Yanga Munispa Mananyuki Yoda Kuru kwa Otend County Malaikipi amondo mi Homed Poka Mar Mwandu Mara Mogana Modake Munispa Makamana Munispa Mananyuki Neo Sida Yanga Taipa Yoko Dario Dwe Maradek Igamokalo Kalo record chik Mar Sido Bombi Maro Malofari Yoga Parko da Uchiel Yoda Kuacho ne gen kod geno ne kage yudo pok maro menda moromo Chiero gedo magboma biro bedo mayot Apisa moro mong'eyo kaka ita
municipal wanajo budget makojo na kuna dek kana okay ni milioni na bei comment mani na magna ya ko damage okay ti do ari mo poni okro mota ochendro magdongro ko tije mag municipal citizen engagement forum, so that now we talk with the residents of the municipality, so that they can know exactly what we are supposed to be doing, and we have to involve them at any given stage. We've got to involve the citizen in any decision-making process that we do. Wakipatia manispaa ama hii bodi ya manispaa hii jukumu liandamane na pesa, kwa sababu hata wakiwapatia majukumu alafu yakose kuandamana na pesa, hawa watu hawataenda mbali, hawataweza kutufanyia kulingana na vile mahitaji yetu yako. Na tukisikiza hata watu wengi wale ambao wako hapa ndani, maoni yao wote tu walikuwa wanasema tunataka kutendewa hili na hili, na tuna yote kutenda mahitaji pesa. Mimi kama kijana ni municipal council, municipality ya Laikipia, tutaweza kushiriki kwa pamoja ili tukaweza kuongea kwa ujumla, ili tukaweza kuleta maendeleo hapa Laikipia County. Jodak mama para county Makajiado nganya mamuol kaginyi somerima achiel gi Sikan county no chayo ki magitiyo godo angloyo loso dundu kod mita mag pie gwengego ikwedo kang makamano kagiwacho ni gisebedo kagitiyo gi pie ni makanyo maonge chudo mora kuom thuolo malach. Jodak go koro dwaro mondo Sikan county no oketo kenge makare kaka kunyo kisima mabiro konyo gi yudo pi magitiyo godo kod mago mag jamni. Maji yetu tunayotumia inatoka mlima wa Maparasha. Sisi kama wamama tunakataa. Kuna wenye wamekuja kunyemelea maji yetu, wanaweka titi, tumekataa. Kama wamama tunaumia migongo, hatuna punda zetu zimekufa kwa kiangazi. Kuna sehemu moja chemchemi ambayo inatoa maji yenye inalisha maelfu hawa watu wakaji wa Maparasha. Na tukapata kwamba kuna wengine wanataka kunyemelea hiyo maji kwa divert kupeleka sehemu zingine. Na tunasema hawa wananchi wanatoka kilomita kama 20, 15 hadi ndio wafikie pale chemchemi source. Ukiangalia kuna shida mingi sana ya maji. Hakuna silanga hata moja serikali. Kwa sababu kama ingekuwa na kulipa hata sisi kwamba mambo yetu yatakulipa credit ya simu shida. Ukikuwa pita kumaanisha kwamba tutakashika naomba serikali kama wanawaje silanga wachimbe boho Jodak mamari manche county Mataraka nitiere kod luoro kalore kod medruok e weche mag njore masani osemedore gwengego ka jonjore sani turo nyaka dhoot kendo mondo omi gikwal mwandu. Kuonde moko e gwengego jonjore rito gande apini ka giaye kuondegi mag manyo kendo mayo gi mwandu gi kod omenda kakoro gilero ne moko kuom jonjorego osebedo ka buogo ngimagi ka dwaro negogi. Gikowo piny owacho kokalo kuom migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki mondo omi ojiwi arita e alworano mapiyo kaka nyalore kapok jonjorego okelo midhiero mapek. Wanafunza manyumba, wanaturepu, wanachukua, wanatupora pesa, wanachukua vitu ya nyumba wanaenda. Sasa ukikataa wakwambia kurepu, ukikataa wanakuwekea kisu wakunyonge. Hii wizi ni kali sana. Sababu mtu anaenda anachukua pesa yako, analala na mwanamke ya mtu. Na mwanamke yako akirarwa, hii magonjwa ni mengi. Hatui kama huyo bwana atarudi kwa nyumba yake. Tunaomba security, tuangalie security mzuri. Hapa wakaji wa Malimanti tuko na zinda. Hata usiku tunalala tukiwa tunafunga milango na hata na kufuli. Wengine wanaingililiwa na wanarepwa. Hata ni bahati mzuri sikulipwa na hata naomba Mungu sana. Sikulipwa wanalipa wanarepu watu. Hata wanachukua kila wanakuta hapo, hata chakula wanakula, wakikuta chakula wanakula. Wanaingia kwa maplot, kama ni ploti mzima
wanapurisha ndawa, alafu wanaanzia na kufungua dirisha, then ndio unaweza kulala kabisa, alafu ndio wafungue mlango waingie. Na wakishaingia wanakufanyia vile wanataka. Wakikukuta kama uko hata na mzee, wanawarepu nyinyi nyote, wanachukua chenye wanataka na wanatoka. Na inafanyika day after days. Migao mar doho goyo chapa e obok mar sirikal gedo mar doho mamoko manyien e gweng' ma Kipkelion mondo mi osir doho ma Kericho e buche mathoth mokwame doho mar 1980 ma pok oyal. Kolosi odiochieng' yepo mar doho ma Kericho, jang'ad bura Charles Ombulutsa olero ni buche mathoth ma doho pok oyudo thuolo mar yalo ikelo kod joneno ma ok yie chopo e doho mondo mi ochiw neno margi. Kinde ma ok maluwo doho kapok oikore malong'o kaachiel kod jogo odonjnegi doho e kinde mowinjore e kind weche mamoko. Kosiro ni doho bende iseyo kuom 30% mag buche mapok oyal. Ombulutsa olero ni giikore temo matek mondo mi gitiek buche mathoth ma pod okwamo e doho mang'enygi gin buche mag lowo. Parties are able to resolve their cases in a more friendly atmosphere outside the court through either mediation, conciliation, or having themselves subjected to court-annexed mediation. But so far, as a court, Kericho, we are happy. Our case clearance rate for the criminal cases stands at 96%, which is commendable. The civil cases, we are at 63%, and we believe we can do better. After this, Kericho is the only court in many other counties, you will find the courts in almost all counties. But we are grateful that the Chief Justice has now gazetted Kipkelion to become a full court. We've been serving cases, which is once a week. The result is that cases coming from the any direction, Kipkelion, Chepsion, will now be determined at the Kipkelion court. This is going to ease the pressure. Soon we are going to have a mobile court at Soin Siguet, which is going to take care of the western part of the Maya County, Manandi, Nyoncho karibu makao mayo punje magwe kinde magitiyo gi mbui. Ero makamano yangore ni thoth jo hala gotiyo gi mbui e yorege mag timo hala machalo kaka WhatsApp, TikTok, Facebook, Instagram kod X kama giduto nyalo miyo giyud monj ma itimo e yor mbui. Jobag romo no olero ni lokruok masani kelo gitiyo gi mbui anyata kalo kuom siye mag ong'we yamo biro gi midhiero mag monj e yor mbui kendo en gima kare loso thuolo mag tiego jo hala go e yor tiyo gi mbui. We are targeting SMEs. We realize that there is an upsurge in e-commerce in the country, and that is why we targeted through the SKIVE program to target SMEs and notify them and sensitize them about cyber security so that they be careful about cyber attack. The number that we've trained today is basically important because they are the same people who have platforms elsewhere and can share the same information with the rest of the public and the rest of their circles. Exposure of this private information or this private life has led to some of the youths, and others are in marriages. This has led to some of them being affected mentally. Their mental well-being has been affected because their marriages has been ruined due to some of the things that have been exposed on the online platforms. And through this training today, I've come to learn that I'm not supposed to be tapping on certain links. I'm supposed to be careful with my engagement with the online platform. With the advancement of technology and the wide use of electronics, everyone nowadays is accessing the internet. But with that comes challenges of security,
children, people in our families, people in businesses could be at a threat of their data being accessed by an authorized person, which could cause financial harm. Your data could, you could lose your data, you could lose your money. Enthulo machielo nyakora mga jongo ko yuyo kata kamano kapo kwedhie yuyo aneno ka Benta Charles wacho ni piny owacho nitiere kod pesa mar wuothe pinje mathoth. Oluongo ni londo piny to jopiny to hinyore. Mano pat Benta Charles. Daktari Yusuf aneni kacha bende wacho ni nitiere kod wechero. Joseph Amolo jasa kwa Bondo Gubei wacho ni entie Nairobi kendo winjo chendo ne yo makare no bende Monica kachiel gi Masi kantie South Sudan na wacho ni ochekin kutudre gi wechego mag mbui. Aneno bende ote mar Vivian Anyango. Vivian wacho ni en Nakuru. Engineer Lazaro Kanyambuk to wacho kanyo ni Raila Odinga gi Mudavadi olerno amada kaka campaign mar AUC dhi mbele so far. Raila nitiere kod lony mabor kod tudruok gi pinje maoko, history mar Afrika bende ong'eyo. Kae to wacho kanyo ni oket gi ler kotende kaka campaign dhi. Mano kanyo pach Engineer Lazaro. Oyo matin nyakorongo Joang ma en Migago. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Jua ligi yako. Usiforce issues. Minshabikina na deku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Let us not throw away what has been built painstakingly over decades. Kowuok e weche mag osuru nyaka e weche duto motudore gi budget, pogruok mag paro donjo kendo wawinjogi. Mae momiyo Royal Media Services kelo ni kuku mar wach chieng' tich adek tarik 5 dwe mar 6 kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 4 otieno. Kik bai. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Machiegni kendo nyakora mga Joang. Jalony mag weche mag nam KMFRI koni apaka kod auka mager kata cyclone mane yande osieke na mataro kadhowadh nam chumbi. En siem ma jopiny onego ti godo e rito alwora mag nam to chutho e yor pidho yiende midendo ni mangrove. Kikoni yamo kod apaka ma kamano nyalo kelo midhiero gin ei nam kod alwora mage kaka oket chenro malong'o ma duoko teko mar chien. Jojawa koni gi ler koa e kaunti ya Mombasa. Jopiny kaachiel kod riwruoge makedo ne weche mag alwora idwa ni okaw ng'ala manyime mar rito alwora mag nam e yor pidho yiende midendo ni mangroves kod gayo wach taka madonjo ei nam.
Ma en bang' yangore ni kwan taka madonjo e nam pod ni malo, gino mabende rocho ngima rech kaachiel kod chwech mamoko manie i nam. Kulingana na research yetu, uchafu unaendelea kuzidi kwa upande wa pollution, na siku hizi haswa tunaona uongezesaji wa plastic pollution. Sasa hizo zikiliwa na samaki ndogo ama mnyama wa bahari, mwishowe huwa tunazipata zimetuingia kwenye mwili, na hiyo ni madhara ambao tunajaribu kuzuia na kufanya hiyo research. Yamo koda paka mager mayando nyiedhore ndalo manok mosekalo kadho wadh nam chumbi, gikoni nyalo mana rakruok godo koketi alwora makare. Ukiwa na mangroves inakuwa kama a wall, kama shield. Kwa hivyo hurricane ikija au cyclone ikija, ita protect the shoreline. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mangrove, to protect mangroves. Lazima to protect corals. Kwa sababu zikiharibika hakutakuwa na shields for the strong waves. Waves itakuja tu, hazitakuwa hiyo power of the waves will not be broken by corals, by seagrass and by mangroves. Sasa hiyo coral tunafunza wananchi kuipanda pale chini, na after some time unakuta kwamba hiyo coral imeanza kumea, na zile samaki ambazo zilikuwa zimehepa ama ile area ambayo ilikuwa imeharibika imeanza kurudi tena. Jolony go mabende ne okelo kanyakla jopuonjre mar tiego gi weche mag nam ne loso e sechegi magitimo ikruok ne nyasi mar yango odiechieng' nembe e piny mangima matimore tarik 8 dwe mar 6 higa ka higa. Tumewaleta hapa ili waweze kupata hamasisho zaidi kutoka kwa Kemfree ambao wanafanya research ya fisheries na marine, kuwaelimisha kwamba bahari ni kitu muhimu sana na tunastahili tuenzi bahari yetu, na zaidi kabisa kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika bahari yetu, kuanzia upande wa matumbawe, corals, mangroves, mikoko, samaki aina mbalimbali. Biashara nyingi zinafanyika pale, utalii na kadhalika. It will be the next generation, and it's important, I think, to visit a beautiful institution like Kemfree and to sensitize them that they can become ocean scientists. They can play a big role in protecting the ocean, the Indian Ocean, etc. Kwa hiyo huwa wanafunzi wanasema science is difficult, lakini tunataka kuambia science is easy. It's like cooking, and you can cook a beautiful scientific dish ambao utafurahia. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mochung'ne tuke mag ng'wech e thurka Athletics Kenya obago piem matemruok ne